Koro chodhe yot. Emomiyo iwinjo ka osiptal achiel omuke malach. Omuke malach. To gima nitie ka mondo awene Ken ogo wiye, en ni mibadhi mokwako SHA ni ok en mibadhi momako osiptende gi kende. Nikech do omako osiptende gi kende to weg osiptende gi de koro ni iye te. To wuon osiptal bende wacho ni tem ane. E, tem ane mondo aul kaka ne wachiemo kodi nikech ng'at ma approve payment gi en malo ka SHA ka. Ang'o ma mone timo verification mondi nikech ok onego bed ni ichulo pesa koka itimo verification. Nikech magi e moko kuom gima jatend piny William Ruto nonyisowa ni a sani koro ok bi chulo achula omenda ma samoro ng'ato nodhi thieth mane ok otimore to osetim nade? Osejuoge pesa. Osejuoge pesa kaeto itero gini malach. Koro wayudo ka mae kendo koro ema koro pekie ma kata NHIF cha mibadhi mane nitiere koro ne bet maber nikech ma en koro ichwale kojuol. Ing'eni eh, SHA ni en koro opek, en koro ichodhe. Ichodhe achodha kojuol kong'eny. Aparo ni gima onego bed ni jatend piny wacho ok onego chak oduog owuo oko e lela. Nonyiso jopiny ni jok mane okwalo omendago nwabiro makogi Kia ni jogo otimo nyaka ncho wach gino ndalo ang'wen. Nikech joma, joma, joma authorize payments Yes. nitiere e log tich mar SHA ka. Gin, gin ka SHA ka. Donge? Eh. Joma oro kwayo ni chulwa nikech watimo services gi. Nikech giywak ni nitie ute mag thieth mamoko ma bende wacho ni gin gi nitiere procedures mamoko ma gitimo to gionge kod thochgi mag timo gigo te. Dhi tim Bed no- gini orure. Dhi, dhi tim nonro ni maber, ma ok abi wachoni ka. Ken be ok bi wachoni ka. Ibiro fwenyo ni osiptende mamoko miloro gi mana kaka iwinjo wawacho ni nitie osiptende maonge eka nitie osiptal ma nyo obedo register to okawo dweche ariyo to osechak chul gi SHA. Osiptal nitie mane obedo register nigi jumbe ariyo SHA chulo, nigi dweche ariyo SHA chulo. To mantiere e SHA kaeni aparo ni gima lichie moloyo ni wajumbe wa be koro oling'ie gini. Nyaka joma ne nyalo wuoye e gini be koro ok losi gini, jopiny ema hinyore. Wang'adi mana matin, jood bura mane bwo chenro miluongo ni Kenya iluongo ni Kenya Mpya E Kenya moting'o Mpya. Anthony Kibagendi gini nyocha olose bunge mar piny Kenya gi Senator Sifuna ka kwayo ni gibiro dhiro wach mar thicho oko jatend migao mochung' ne weche mag thieth e pacho ka Aden Duale. Kata kamano Duale wacho ni En onge kama odhiye, onge gimoro amora mabiro yienge, obiro mana timo tije mar daro achudhe mayako mwandu mag jopiny kokalo agulu mar